Let us embrace all these successes and make Kenya great. Jackson Musomba, Simon Kimatu, Ben Mumo kaachiel kod Francis Mbithi duto noyudo points 115 kanyakla kendo bedo joloch e tuke mag golf mosir gi bengi mar KCB tielo mar Machakos. Joseph Malatu, Francis Musembi, Chalo Munyao gi Okemwa duto noyudo points 110 ma kanyakla kendo tieko e thuolo mar ariyo e tugono manoywayo jotugo maromo 144. Jotugo kata jatugo Jemima Samuel nobedo jaloch e kind jotugo duto bang' yudo points 42 ka jatugo Anthony Gitu nobedo jaloch e kind jotugo ma yawuoyi. Timbe ariyo mane otieko e thuolo mokwongo ariyo biro riwore gi joloch mamoko moseng'ado otiko mar finals mibiro bagi e alap ma Karen Country Club. Tielo mabiro ibiro bagi e alap ma Nyali Golf Club tarik 15 ma dweni. Nakoro mogik wadhi nyime ni joloch